Good morning, everybody. Good morning, good evening, wherever you are. And thank you for joining the live stream for the 31st of August 2020. Oyaore oimore kamora mora maintie. Erokamano kuom donjo e budho mar kawuono tarik 31 dwe mar aboro higa mar 2020. So today we're going to talk about utensils, and utensils are known as Sende. Some people say Sende, some people say Sende. I'm one of the ones who say Sende. So if you Sende, I don't know what I'll do, but you can use Sende where you see that. So the utensils video is about how you can call or pronounce various utensils in your house and some other sentences, just like we do every day. So straight ahead, let's go in, and before we go, I would like to announce that we are going to launch a reading and writing competition very soon. And what we want to do is we want to promote the reading and writing of the Luo language. So if you want to read and write the language, then we are developing a competition that might interest you. So please be on the lookout for the details, which will be in the course of the week. Well, luoko sende en tich mang'eny ji ok ohero nikech okao seche mang'eny ahinya. Luoko sende en tich mang'eny ji ok ohero nikech okao seche mang'eny ahinya. Nyoro gotieno, kane wasetieko chiemo, mama ne oketa mondo aluok sende. Nyoro gotieno, kane wasetieko chiemo, oketa mondo aluok sende. Nyoro gotieno, kane wasetieko chiemo, mama ne oketa mondo aluok sende. Ka idwa luoko sende maler, nyaka ikwong kod pogo sende ma olil kod ma bet ler. Ka idwa luoko sende maler, nyaka ikwong kod pogo sende ma olil kod ma bet ler. Ka idwa luoko sende maler, nyaka ikwong pogo sende ma bet ler. Sende ma mo omieno. Sende ma mo omieno. Nyaka ipog kod sende ma ok omien kod mo. Sende ma sende nyaka ipog kod sende ma ok omien kod mo. Sende ma mo omieno bende nyaka ipog kod sende ma ok omien kod mo. Sende ma mo omieno nyalo luokore maler ka itiyo kod pi ma mor kod sabun. Sende ma mo omieno nyalo luokore maler ka itiyo kod pi ma mor kod sabun. Sende ma mo omieno nyalo luokore maler ka itiyo kod pi ma mor kod sabun. Kijiko kod uma bende
nyaka budi kapok oluoki mondo gik moko kaka ongude olewre e pi. Kijiko kod uma bende nyaka budi kapok oluoki mondo gik moko kaka ongude olewre e pi. So I translated ongude. You can see that the English is not yet complete. Anybody watching, please, if you watch this video later, please translate for me ongude. If you know Luo, please, ongude otama translate. Okombe kod bakunde luoko yot. Nikech korgi dongo, koro ka imakogi to iyudo yot. Okombe kod bakunde luoko yot. Nikech korgi dongo, koro ka imakogi to iyudo yot. One more time. Okombe kod bakunde luoko yot. Nikech korgi dongo, koro ka imakogi to iyudo yot. Sende ma olos kod bao. Sende ma olos kod bao kaka oluth kuon bende inyalo luoko kod pi ma mor mor. Sende ma olos kod bao kaka oluth kuon bende inyalo luoko kod pi ma mor mor. So oluth kuon is one word, and it's the wooden spoon. Ka iseluoko sende kod sabun, ka iseluoko sende kod sabun ok ma okwongo, nyaka ilawgi kod pi maler. Ka iseluoko sende kod sabun luok ma okwongo, nyaka ilawgi kod pi maler. Ka iseluoko sende kod sabun luok ma okwongo, nyaka ilawgi kod pi maler. Sende ma oseluok ma olaw koro ber ka imoyo e chieng' e laro. Sende ma oseluok ma olaw koro ber ka imoyo e chieng' e laro. The other thing I noticed is some people say laru, L-A-R-U, but some people say laro, L-A-R-O. Sende ma oseluok ma olaw koro ber ka imoyo e chieng' e laro. Sende ka osetuo, inyalo pangogi e jikon ka irito kodgi chiemo machielo. Sende ka osetuo, inyalo pangogi e jikon ka irito kodgi chiemo machielo. Sende ka osetuo, inyalo pangogi e jikon ka irito kodgi chiemo machielo. So I hope this was an interesting session for you. If you'd like to contribute in terms of, if you'd like to give ideas of what we need to read, and I invite you to send an email, that is luoenglishdictionary@gmail.com. And if you have questions or comments, I'm getting so many emails about people requesting for the ebooks. Remember, the ebooks are free, so just send an email that you require the ebook, and then I'll send the ebook to you for free. Just send an email to us that, hey, please give me the ebook, and that ebook will come to you. We only take like 10 minutes to set it up, and it will come to you for free. And be on the lookout for the competition.
especially those who speak the Luo language. We are trying to develop the culture of reading the Luo language. So be on the lookout. We shall be sharing how to win money or some goodies for reading and writing the Luo language. So you'll be writing the Luo language, and then you'll read the Luo language, and you stand a chance of winning. So be on the lookout. Tell a friend to tell a friend. You can share this video to as many friends as you can. Shoutouts: Jennifer Randiga, Alvin Senior, Mary Wambua, Ann Akoth, and all those people who are watching on YouTube. May God bless you, and thank you for supporting the channel. As for now, Riti, and may God bless you.